Wadhi mbele gi chenro marwa ni kinde ma ikruok mag penj madongo mag KCPE kod KCSE dhi nyime, thoth sikunde oloro kendo nyithindo dok dala e yueyo mar dweche 2 nyaka tarik 23 dwe mar achiel higa manyien. Yueyo mar abora no bende osekelo ng'ur kod ywak mawuok kuom jonyuol, kaka ileronwa gi ripota marwa men Flora Atieno. Thoth jopuonjre e sikunde mopogore opogore ma pachoka osechako molo dala kinde matam mar 2 mar somo orumo. Jopuonjre go biro bedo gi yueyo malach mar dweche 2 ma bende osechako nyuolo paro kaachiel gi ywak mopogore ma wuok kuom jonyuol. Nimeshangaa sana juu wanafunzi watafunga kwa siku karibu 60. Hii siku 60 wanafunzi hapa nyumbani. Na mkiangalia kabisa serikali mkiangalia nini unga yenye tunanunua ni 175 ama ni 200. Na wanafunzi hao wote wamefunga wako nyumbani. Chakula yenyewe kukula wanafunzi njia yenye wanatembeza hiyo kitu. Sijui kama shuleni walikuwa wanakuraga hivyo. Tutaumia. Kwa kweli hii likizo ni kubwa sana. Na furthermore, IT school fees inaenda kurudi vile ilikuwa kitambo. Janyuol go ywak ni ochumi oidho kendo thuolo malach mar yueyo mar nyithindo go biro miyo gi ting' mapek. Bende gimedo ni nyithindo dhi bedo maonge gima timo kinde yueyo no, gino manyalo miyo gi donjo e njore kod anjao. Tutaweka bidii na bali tunapatia wazazi wetu advice waweze kuweka watoto wakuwe na shughuli ndiposa wasipate kuingia katika dhambi mbaya. Kinde ma jonyuol ywago ting' mar nyithindo kaluwore gi ochumi ma oidho, riwruok mar jopuonj ma wakeini e pachoka okwayo piny owacho chwalo chiemo ne nyithindo machano timo penj. I suggest humbly that the government may take care of us, especially during this exam time, at least to take care of our children and maybe give food and water in schools. Ma timore ka riwruok mar EduStep bende ochwalo chiemo ne sikunde 30 mag piny owacho e kaunti ma Machakos mondo okony jopuonjre masani ikore ne penj mar KCPE kod KCSE. I want to take this chance to appreciate the work that is done by the foundation, which is hosted by our director of EduStep group of schools, for the great work that is doing. This is a great gesture whereby our candidates for KPSEA and KCPE shall be given food to feed during the exam days. Moko kuom chiemo mar riwruok mar EduStep ne ochiwo ne sikunde ne en ofuko mag kilo 25 moting'o ochele, chak, mor tedo e kind mamoko. Flora Atieno, Ramogi.